Ahinya chaka chaka gi nyingi tinyisa ni to wach duoko ni ikawe nade kata inene nade? Nyinga iluongo ni Sultan. Wach duoko ni odonjonwa gi lit. Onge tiende wawuonde, odonjonwa gi lit nikech duoko mane waparo ni wadhi yudo ok wayudo. To kendo lit sana, but lit ahinya ni Afrika ka waparo ni koro waseendelea, pod wanyalo go kura nikech ng'ani walemo godo kumoro achiel kata ng'ani wawacho godo dhok mane wakoloni okelonwa. Wan paronwa ne en ni Afrika biro ng'iyo ni ng'at mwamiyogi kata ng'ama gidhi telonwa obed ng'at man gi maono, obed ng'at maneno ni Afrika nya wuok ka to chopo kanye. To kiduogo dala ka ma jatendwa, wan nwagole agola kacha mondo odhi otine Afrika. But nikech koro ok oyudo, koduogo ka pod obiro tiyonwa Kenya ka. But en gima lit, lit ndi kwaneno ka jo Kenya wetewa moko sani kendo mor kendo gisherekea nikech ja Kenya wadgi ogore piny. En gima lit ndi. But adwa wacho ni wang'iuru gini gi mabor. Jothurwa utakwayo ni wabeduru abeda gi muolo warit, but chieng' moro ng'ato be biro manyowa ni mondo mi wamak lwete. Kaka gitimre kodwa ji nyierowa malich nikech koro gin koro giloke agenda moro ni ne en jatendwa gi kabinde. To mano gima ne onge. Raila kogore piny to Kenya ema ogore piny. Wan jomoko to koro ng'iye ni ne en jatendwa gi kabinde. Sawa, osetimre. But chieng' moro biro ma wabe ibiro dwarwa ni